mopogre gi gima niwacho. Koro giluor. To luorono miyo jowa ok dhi kawo kura, especially matindo ka, nikech gima gitimo be onge madang' joma tindo wach ni adwa ni mondo awuog oko mondo achak agoch ne jatenda cha mondo ochak odhi oduog otim gima ber motimo cha. Kang'iyo kuma ae, thothne en ni jotendwa wuok mana oko, waneno gi mana sama gidwaro kura mondo wagonegi kura, to between time ma gidonjo gi time ma giwuok ok wanegi. Moko donjo nyaka e mtoka ma ninde e but mar mtoka mondo okal kuma jopiny nitie. To gin ema gikelo shida ni, nikech ka in jatelo timanyo ne youths tich kata imiyo itero youths e vocational training. An ajapuonjra to an japuonj be adwaro ni jowa matindo te mondo obed gi knowledge, nikech knowledge no ema biro miyo obiro wuok e ofis, odhi ogo kura, odok e ot. But kok ong'eyo, obiro luwo jasiasa from January to January, time mitimo ma imanyo kura. Koro joma tindo, number one, gionge information, to information ni ng'ama onego bed ni miyogi. Kik wabed joma do, kik joma dongo bed ni gin gidwa wuoyo mana gi joma tindo sama joma tindo ketho, to sama joma tindo pok oketho to gilal, gin gibiro mana siemo wang'. Koro wan kaka joma tindo wadwaro ni joma dongo modhi mbele wa ne wawacho ni nitie generations ariyo mbele wa e party wa ka wan gi generations ariyo mbele wa, and it's cut across the most political parties. Nitie generations manodhi mbele wa, gitimo ang'o mondo generations matin manie toke kae mondo obi odonj kuma giwuoke no? Nikech kiwuok e kom kawuono, Cleophas, kiyudo tich idhi malo kata oko, ng'at machielo Erokamano. biro biro to bet e kom no. Med lemo. Joyce be wacho amena. Ka waidho ngasuno. Ng'at machielo biro biro to bet e komno, to ng'atno ok nyal biro mabed e komno ma ng'ato ok omako lwete kata ok opuonje gima onego bed notimo. Microphone iketo nang'o, iwuoyo nang'o mbele ji, irwako suit maber machal nade, nyaka puonje. To mano gima political parties wa ok tim. Giweyo joma tindo, girito ni ka wadhi giwacho ni Gen Z protest, Gen Z kia gima gitimo, to ng'ama puonjowa en ng'a? Ng'ama osewuok oko mowacho ni koro waluong Gen Z, wabed uru kodgi piny mondo wanyisgi 1 2 3 4. Penjo maduong' ahinya, ng'ama ni puonj jogi en ng'a? Un e jotelo mantiere kata bende upuonjo jogi?